Nokoromo gi wang'iye nonro ma ogol kod kambi timo nonro mar TIFA kotenore kod weche mag ngima kod migepe ma osenenore ka mago ma omako tich gi sironyo nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donjo e telo. Kambi timo nonro mar TIFA oyango ni oganda jo Kenya winjo pek e yor ochumi kod atamalo 48 ka kech kod oro to omuomo gi oganda jo Kenya gi atamalo 25. E kinde magi duto bende ok oweyo chien onge mar tich e kind oganda jo Kenya ma bende koro odiyo oganda gi atamalo 13. TIFA bende wacho ni jotend migepe ma osenenore ni tiyo kuom thuolo ma gisedok e apisi oting'o Ngire Kithure Kindiki mar migawo mar arita kwe kod atamalo 26, Ezekiel Machogu mar somo kod atamalo 10, Musalia Mudavadi ma en jatend jotend migepe kod atamalo 4. Ler mathoth imiyowa ka kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. En ripot mar ariyo motim kod kambi timo nonro TIFA e higa mar 2023. Ripot ma TIFA otayo e kind tarik 11 kod tarik 19 dwe mar adek higani e ka ogwelo pach oganda mohingo ji 2065. E ripodno, TIFA wacho ni oganda jo Kenya ywago pek mar ochumi kod atamalo 48 kaluwore gi pek mokwako Kenya to midhiero mag oro kod kech to oserungo oganda jo Kenya kod atamalo 25. Eka TIFA wacho ni onge tich bende en wich bar ne jo Kenya e kod atamalo 13 eka atamalo 1 mag jo Kenya to piny romre negi. Ripodno bende olero ni kech kod oro e kanyakla kod onge mar tich olak e gwenge mag Kenya e ka hoho mar okak ahinya to yo milambo winjo pek kod atamalo 62 to imbo mar Kenya to luwe kod atamalo 61 e kadho wadh nam chumbi bende ngima oridore e kod atamalo 58 e ka Nairobi bende dhano winjo e matek e yor ochumi kod atamalo 53 kanyakla kod hoho mar okak madiere. Nyanza atamalo 48 kanyakla kod masa mar Kenya man kod atamalo 42. E TIFA bende okoni kech kod oro kwako gwenge mathoth pacho ka e ka kuonde mawinjo matek okelo kanyakla nyandwat mar Kenya e kod atamalo 52 e ka gwenge ma yo wuok chieng' ni kod atamalo 40 e ka Nyanza bende TIFA okoni kech chieme e kod atamalo 31 to Mount Kenya bende kech osase oganda e kod atamalo 26. Ripot mar TIFA bende oyango ni jo Kenya moko nyalo nindo kech kendo chako riyo, moko to koni nyalo yudo mogo kendo ok nyal riyo ma ok oyudo gimoro bilo. Koteno ripodno kod riwruoge mag siasa, johera mag Kenya Kwanza, atamalo 56 okoni pok ne ginindo kech, eka mago mag Azimio to atamalo 44 okoni ginyalo nindo kech ma ok gibilo kata chiemo, to ji mamoko to okoni piny romre negi. Ripodno bende oyango ni jotend migepe mane ong'ala ma nyime chwalo tije e apisi okelo kanyakla jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki man kod atamalo 26 ka iluwe kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu man kod atamalo 10 eka namba 3 okaw kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi man kod atamalo 4 eka jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba kod nyawadgi mar pur kod pith Mithika Linturi duto ni kod atamalo 3 Eliud Owalo mar tudruok Aden Duale mar migawo mar lweny kanyakla kod Kipchumba Murkomen mar wuodhe kod Apida to kod Moses Kuria mar ohala duto ni kod atamalo 2. Walter Nyambaga, Ramogi TV.